Ministry of Education ni tiyo gi Ministry of Finance kaito kendo gi appraise TSC dikoro shida ma wan go gionge but wan kaka Kewota a proposal wa mane wamiyo the presidential working team wacho ni mondo junior secondary obed domicile otere e ginene obed primary mokwongo klese go already exist nikech nyithindo gi nitiere primary kaito giwuok to gidhi e secondary gidhi we empty classes for what? Number 2, nyithindo mane junior secondary mane grade 6 akiana nyocha neno gi ka gitimo penj nyithindo ka tindo kabisa koro kaka gitindo no idwa tero gi e secondary gi mix gi nyithindo madongo mane secondary ka it was not going to work. So there was a lack of, I think, gimoro miluongo ne planning and coordination kind ministries, mar finance, education, and teacher service commission to gi KICD. Mano endo nyaka wayie. Nikech I'm wondering, ministry mar education, chon ne nitie ga gi gimoro miluongo ne planning committee. Akia ne planning committee no be pod entie, to kapo ni entie joma ni kanyo akia ne gitimo ang'o. Because actually that money committee will let this system down. But okwanyal wito nyathi gi biero. CBC en gima ber. Ministry of Finance and Ministry ma planning no nego nyis finance. Negi ni bedo expensive. Goluru pesa makama. To kuonge pesa no. Gini wasude for another 1 year. Anyway, it has happened. Koro nyaka wadhi adhiya gi system ni